Odhiambo makare nyakoro mgajuange no mara enirio makare machiegni ahinya chenro enda tilo odhiambo mar Jumapil tarik 6 dwe mar 7 2025 mana seche machuok ng'anyo makore chan bagi pacho kae girawere kakoro giwacho ni gibiro keto sirikal tesho kotende ng'anyo makamano. Ng'anyo ne kata kamano osebedo kanyuolo paro mopogore nyakoro mgajuang koya kuom jopiny josiasa kabende Ogai mar ODM to ramo ni en odhi Kamukunji kabende wacho ni gino manomiyo chak ng'anyo makamayo ganda oseloko kendo wadmi matut kotendre kod weche gi nyakoro mgajuang e chenro mar ratil kaka pile arwako la pachiela imaroti machuoke na riadeka uchiel no kabende mantie live Facebook Ramogi TV ke Imrima Eskachiel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kata kamano kwatieko chenro mar ratil weche gumanyien George Batidhi bedo gi twak mar ratil kaka pile hentie kanyo gi wende adek kamotingo Suba Churchill ka bende gin kanyo gi Atiang kachiel gi Joshua Nyamori gidhiketo piny Kenya e ratil nyakoro mgajuang ahinya kotendre gi weche gi mag Sabasaba mano ng'anyo mano bagi higni 35 mokadho kata kamano gidhi ng'iyo ni to nyaka sani pogruok mane mosebedo en twak mabiro mane twak mar ratil gi George Bati bang' weche manyien to mageto Kiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongea juu ya Kamukunji. Hapa mimi napendeza ya kwamba Kenya wakutane Kamukunji na waende pale tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongea juu ya Kamukunji. Na hapo ndiko mimi napendeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamukunji na waende pale waongee. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oramoni kinyno tele rapar mar Sabasaba e pap ma Kamukunji ka owacho ni lek mar Sabasaba ne ok mar bago ng'anyo e bombe. Tend obila e gwenge ma pacho ka wacho ni pok omigi milome gi jochan ng'anyo mar Sabasaba ka jatend migawo mar rita bende osiemo jopiny kiketh chik. Zote venye hiyo milango zote venye zimewekwa hivyo sikiwa tatu hivyo. So hiyo ni 300. 300 chiali imezaa cost hapo na tena uongeze ufundi wa ndani. Tunataka tutoe vitu zetu kwa sababu hatuamini hata kama kesho kama watakuja na wafanye vile tu walifanya on the 25. Jo ohala e boma Nairobi onyiso luoro kendo gimanyo riekni mag geng'o dukni magi kik monji kapo ni ng'anyo otimore odiechieng' makiny. Machiegni nyakoro mgajuang chenro enda tilwantie gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Kenya oikore ne hingo higni 35 mar odiechieng' Sabasaba ma en rapar mar sigana mane josiasa gi jokenat joganda ondiko e kedo ne demokrasia. E Sabasaba mawang'ni weche okikore kamoko kuom jopiny dwaro ni obag ng'anyo mar medo sundo sirikal anyate ewi teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo. Tendo obila e counties opogore kata kamano to dagi puodho milome mane ochwal ewi ng'anyo ma igeno bagi pacho kae mar Sabasaba. Ten migawo mar rita Kipchumba Murkomen bende onyiso jopiny onyakwe ka wacho ni obila biro rakore gi jonjore ma biro rocho kwe e kinde ng'anyogo. En ng'anyo ma osebed kae gido wachne gi moko kuom jopiny kaka rapar ne odiechieng' Sabasaba moko kata kamano to neno ni ng'anyo ok e yo. Ng'anyo mar Sabasaba ma ichan bagi wuok tich tarik 7 dwe mar 7 moko kuom jochan ng'anyo wacho ni gidhi tiyo gi odiechieng'no e keto sirikal tesre kaluwore gi teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo kuom jopiny. Kata kamano jotend obila mwaloso gode moko kuom gwenge ma pacho kae angoni pok giyudo milome kata kwayo mar ng'anyo ma kamago e kaunti ma Nairobi. Jatend obila ma Central Stephen Okalo yangoni onge milome moro amora ma osechwal ne obila e wi ng'anyono to kata kamano gin giseketo ikruok makare ne gima nade ma jong'anyo go biro timo. Ma bende chal mar weche kaunti ma Kisumu kama OCPD ma Kisumu Central Peter Mulai olero ni onge milome moro amora ma giseyudo kotendre gi ng'anyono mar Sabasaba. Kata obedo ni nitie report mane osego ka obila kaka milome ne ng'anyono e kaunti ya Mombasa milome mane ochiw gi Bradley Ouna OCS matesendo obila ma Central Mombasa Sylvester Wambua
ochungo ng'anyono ka owacho ni maling'ling magiseyudo siliko ni nitiere jomaundu machano donjore ng'anyono kendo kelo tulo. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ma olosi kaunti ma Meru to kone jogo machano dhi ndara ni kik tim timbe njore kata maundu kendo kik giroch kwe mar oganda. Murkomen wacho ni jopiny omiyo obila thuolo mar keto arita kaka winjore. Hii demonstrations ya siku hizi hakuna amani ndani, mipango yote ana wale wa kupanga wanapanga tu vita, kuchoma kotini, kuchoma police station, kuchoma administrative units. Na mimi nashangaa sana kwamba hiyo ni protest ya aina gani. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koni kiny nochopia lap mar bago rombe ma Kamukunji Nairobi kendo riwore gi jo-Kenya hayango odiochieng' mar Sabasaba. Raila olero ni ng'anye boma ok en Sabasaba kata matin kendo ok nyal miyo Sabasaba obed kod nengo mare. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Ka odong' seche to ganda jo-Kenya yango odiochieng' mar Sabasaba higni 35 mosekalo. Ogai mar ODM Raila Odinga yango ni en owuon kaka jal mane ondhik kendo chamo itopoi kinde loch mar agoko kendo chopia lap mar bago rombe ma Kamkunji mar yango odiochieng' mar Sabasaba kod jo-Kenya. I will go to Kamkunji to remember those who have passed on in the past. My view would be the road should lead to Kamkunji. And then in Kamkunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want. Raila olero ni onge ng'anyo mibibage konde mag boma mag lodho mwandu jo-Kenya kasto emieno kum Sabasaba mibitime chuny boma. Ogai mar ODM ojiwo jo-Kenya ni mondo Sabasaba obed kod nengo mamare to nyaka time mana kama ne ochake ma en Kamkunji. Uwanja wa Kamkunji ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongea juu ya Kamkunji. Na hapa ndiko mimi napendekeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamkunji na waende pale waongee wakikumbuka wale ambaye wamepoteza maisha yao katika harakati ya ukombozi wa taifa letu, na vile vile waseme yale ambayo wanataka ifanyike katika taifa letu katika siku zijazo. Hizo ndio pendekezo zangu. Kuloso Nairobi, jatelo lero ni Sabasaba osekelo lokruoge mathoth e yor demokrasia, kata kamano dok chien moko to pod nitiere kendo nyaka rangi malong'o pachoka. Odinga okoni moko kuom gigo ma nyaka mimbi e kinde chwalo ng'ur mag Sabasaba oting'o pek mag uchumi to kod thuolo mag dongruok e Kenya. Economy has not performed as we would have expected. Achieved the formation of other political parties. In the process, we managed to push for a new constitution, freedom of expression. The media is generally now much freer than it was at that time. We have not achieved everything that we want. You can see, for example, violations of human rights still abound here. You've seen police being able to shoot people, shoot to kill. Kata kamano, okoni siasa noya chon, kendo pod biro dhi nyime, to nyaka chiw lwasi mar telo, manyangafu, ne oganda makare, to kod jotelo ma obedhore, man kod timbe mongirore, to kod chia makare. Sabasaba actually was a very noble idea. Sabasaba was meant to bring the people together for a common cause. And this cause was change. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Johala e boma ma Nairobi nitiere tielo mogik mar keto chenro mar arita makende ne mwandu maggi kaka okang' mar geng'o kuo e kinde rapar mar Sabasaba mogen tim kiny. Moko kuom johala ma waloso godo wacho ni ochuno gitiyo kod omenda mohewo $500,000 mar loso dhoudi mag chuma motegno bang' ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kelo negi lal. Cynthia Onyango loso kodgi kendo miyo ripod ni heyo machal kod mae. Kai kwano mana seche manok kende to piny Kenya hingo rapar mar Sabasaba, johala ma boma ma Nairobi timo ikruok mogik mar chiwo arita mongirore ne mwandugi ma kinde machien osebedo ageta mar jonjore ahinya to e kinde mag ng'anyo. Moko kuom johala gi noneno mudho e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo mane en rapar mar rowe mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar higa mokalo. Moko kuom gi nokwal mwandugi manengogi oting'o milionde modhuro, kata kamano gie sani dhoudi manyien mag chuma motegno kendo ngirore igero mar rito mwandu makamago. Tumeamua kureinforce milango ndio at least by kesho tusifamiwe kama vile tulifamiwa on 25th. Juu 25th hata hatukulala. Walikuja wakafuja maduka yale iko neighborhood na watu walienda hasara kubwa sana. Philip Makolo mainjalos dhoudigi mag chuma wacho ni moko kuom johala oyiero keto dhoudi adek duto mag chuma kendo keto omenda mohewo $500,000 kama kane mwandugi obedo kod arita makare odiochieng' makiny kod kinde manyime ponono ng'anyo nyalo bedo. Zote venye hiyo milango zote venye zimewekwa hivyo sikiwa tatu hivyo. So hiyo ni 300. 1,300 tayari imezaa cost hapo na tena uongeze ufundi wa ndani. So tuseme kama $500,000 ndio yanatengeneza nayo hapa. Hapa nduka zenye zimeibiwa hapa ni nduka kama 100 na kitu kwa sababu juu hii nyumba yote ni computer. Kama shielo, jauhala Munio Mushai mabende en jauhand masinde mag laptop ma en achiel kuom johala ma osebedo ageta mar jonjore e kinde ng'anyo fundo masindege duto kendo terogi kama rita maber nitiere kalore kod mar ni ponono ng'anyo bedo kiny to jonjore dipoka ogeto mwandune. Hata kama tumereinforce milango tunataka tutoe vitu zetu kwa sababu hatuamini hata kama kesho kama watakuja na wafanye vile tu walifanya on the 25. Yeah. Kwa sababu tunaona kila mtu wale wako na vitu kwa maduka wanabewa vitu. So hata kuna wenzetu walibebewa vitu zote. So mtu ana wala mbele wala nyuma. Mushai wacho ni kata obedo ni jo Kenya chulo omenda mathoth kokalo osuru onge arita makare ma obila osebedo kamiyo mwandugi. Duka moja ilikuwa inafujwa more than 2 hours na tulikuwa tunaona polisi walikuja baadaye vile maduka already kama imefunjwa. And we are just seeking for the government to come and reason with that and just listen to what people want, and it will be better for our nation because what we are experiencing is not good at all. Okber kabisa, for real Okber. Town kai Okber during the protest because we are losing a lot. Sales zinaenda chini and it's a bit troubling. Ma e chal mar moko kuom dukni e chuny boma ma Nairobi ka johala moyudo nyalo mar loso dhoudi mag chuma mongirore to lausa to mago maonge kod nyalo mar keto dhoudi go motegno chunygi goyo kibikibi kendo kwayo jong'anyo mondo kiny kik monj mwandugi. Our Gen Z tusinyang'anya watu vitu zao na tusibomoe biashara sababu wengine wamechukua loans kuweka hizo biashara. So wakati unatuvunjia duka, wengine wetu ni hiyo duka tunategemea. We are relying on that business. So ukituvunjia, jamani, unatuvunja moyo na unaturudisha nyuma. And it's not good at all. Sama johala moko pod kwano lal kokalo e kuo, monjo kendo ketho dukni magi kokalo e njore, riwruok mar weg matatu bende ojiwo jokanyo magi mondo bed motang' e kinde ng'anyo mar Sabasaba kendo kik ti kod nyamburko margi e ting'o jonjore. E ote ma ochiw gi jagoro mar riwruogno Moriso Bambo, weg matatu okwayo sirikal mondo jiw arita ne sektano. Joluono gongero ni mosmor ni okromi. Ne Muchai kod jogo manoyudo lal giwacho ni ma en okang' mar temo reso mwandugi makelo negi chiemo odiochieng' kodiochieng' e mesa margi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Riwruog mine ma Kaluo ma ong'ere kaka Nyinam owuok oko mar kwedo paro mamoko kuom jopiny bago
chano mar bago godo ng'anyo rapar mar Sabasaba odiochieng' makiny. Giwacho ni ng'anyogo nyayo mana tulo kendo kelo lal. Mano bende paro mochiw gi moko kuom rawere mag mbalariany. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa leronwa moko kuom mine ma otisore ni Mothers of Kenya togolo ywak bang' kweth moro monjogi kane rik gichiwo twak ne jofwambo mar kwedo obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. E kinde ma piny Kenya pod temo tiyo kadhonde mane owe gi ng'anyo mane obagi tarik 25 dwe mokalo, oganda pod rito neno gino ma tarik 7 dwe mar 7 biro kelo, odiochieng' ma bende oseketo nyong'ong kaluwore gi moko kuom rawere ma osebugo bago ng'anyo. Kama gitimore, moko kuom jopiny to nigi paro mopogore. Riwruok wa keini maluongore ni Nyinam bade ma Nairobi ne wuok oko mar kwedo ng'anyo ma kinde ka kinde ma giwacho ni kelo mana lal. Giwacho ni nitie dwaro mondo jopiny ochiw luor ne sirikal kendo rawere bende owere gi dhi e ndara kendo manyo yore opogore matieko ywaruok. Sirikal nyaka miluor mondo sirikal otinwa kaka jopiny. Sani gima koro wakwayo, wadwaro ni mondo nyithindwa owere gi weche mag maandamano, mag ketho gik moko, giduog mondo gibed gi sirikal piny, gitim godo dialogue mondo giwinjre. Ka nitiere tije ma sirikal ogolo ne oko mimiyo vijana, mondo vijana oyud tije mondo ng'wech me barabara ni orum. Wakwayo ni jatelo ma marwa, men President William Ruto, ochung' kod minewa kendo ochung' kod nyithindewa mondo seche ma tich biro chopo giyud tije ma ginyalo yudo mondo giwe wuotho e barabara. Minego koni gichiwo sir ne obila kendo ni kaka obila go okoningo bed ni tiyo kod teko mathoth e gayo jong'anyo, kaka jong'anyo bende oningo chiw luor ne obila. Wakwayo niya, nyithindo manitie mawuotho, polise be gin mana wegewa, polise bende gin mana minewa. Wach mar tho bende watamore ni nyithindwa mondo kik negi, polisi bende kik negi. Wach mar nego nyithiwa, hinyo nyithiwa mondo ginene, nikech wan e sirikal sani. To komachielo, moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany bende wuok oko mar kwedo ng'anyo maliekore ni biro bagi odiochieng' mar Sabasaba, ka gikwayo rawere mondo obed pacho mondo ne ni lal ma oting'o tho ok oneno. Kiny yude wate odong dala otim gima useful manyakelo development e Kenya kae. Jomoko tiyo kodwa marach. Kaluwore gi gima notimore last time mar ni nitie nyaka nyithindo manyiri gi joma mine manoroch ratichgi. Daher wacho ni wamanye yo moro kaka joma tindo mwanyalo solve godo issues wagi. Ma wanyalo kata bedo piny gi jotendwa gi to wakono gi adier ma indie shida mwaneno to waneno tim kama nikech chocho ni we have the ideas. E kinde go, riwruog mine maluongore ni Mothers of Kenya ywak ni ne omonjgi kod kweth mane omanore gi lweny e kinde mane gitwak gi jofwambo e log tich mar riwruok makedo ne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission e boma ma Nairobi. Twak margi ne menyo kwedo tim mobila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. I don't know what kind of church that is, because Mimi, we are coming there to hold vigil, to pray and to ask for peace, to ask for our children to be left in peace, and what we met with was complete violence. Hata hamna aibu ya kuattack an 9 years grandmother ambaye tu makosa alikuwa amefanya ni kukuja na kushow up kwa wale wa mama wengine na wa mama wenzake. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Thoth skunde anyato ma jopuonjre dokie pache counties mopogore opogore oseroboke ne jonyuol mondo mi kik chwal jopuonjre skunde odiochieng' makiny ma piny Kenya hingo rapar mar Sabasaba. Kaka Jitho Mundi lerono ama bire juma mar 2 bang' jopuonjre wuok e yweyo mar half term. 1990 tarik 7 dwe mar 7 mano Sabasaba biro wuok tich ma juma chakore kendo somo winjo dhi nyime kaka pile skunde ma pacho ka. Kata kamano chal ka gima odiochieng' makiny chal biro pogore kaluwore gi ripode mathoth skunde oseoro ne jonyuol. E kaunti ma Nairobi, jonyuol e skunde kama oriwo St. Elizabeth, St. Jude Alisan, Hill Academy, Paddington School e kind mamoko oseyudo ripot mondo mi kik gigol jopuonjre mar chopo e skunde. Kisumu Hekima School, Makini School, Kisumu Junior Academy bende gin moko kuom skunde ma jonyuol oseyude ote mondo mi obed kod jopuonjre pacho. Kata kamano e thoth skunde mag piny owacho, thoth jonyuol pok oyudo ote moro amora ranyisi ni jopuonjre kiny nodonji e skunde. Nyasi mar Sabasaba ma higani biro mana juma achiel bang' jopuonjre wuok e yweyo madundo mar half term, ka bende otimore juma ma jopuonjre mag grade mar 9 owinjo bed ni idhi nyime kod oro kwayo mag donjo e sekondar mamalo. E kinde ma okalo, ng'anyo madongo oseneno ahinya to e bombe ka rocho chenro mag somo
ka kinde moko iro malungo wacho sebed ka ibayo madonjo nyaka e skunde. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka ena par kod habirio nyakoro mgajuang bang sa achiel na midhiambo chendo enda tilero kamano kuom medo kete Ramogi TV ena moko kuom pachuka kapo kwa dhie yweyo mokwongo. Tobias Owino wacho ni entiere West Assemble ndiko kanyo kizungu mararieya okang na dhie sani. Makur Nyaseme wacho kacha ni entie uyo mwimbi mora hinya gi Ramogi TV benani no kanyo ote mar Faith Mzomo wacho ni saba ongericho kato wacho ni wakwayo manane otimre gi kwe ubila owe dhiro tiaga sawe eno kanyo ote mar Walter Obonyo wacho ni entie Samacho wacho ni oganda rom Samachon CBD oneno weche ka entiere Embakasi eno Erika Woche bende wacho ni entiere Kayole wacho kanyo ni entiere kodwa kendo mora hinya gi Ramogi TV ochengo mwaka entiere Kisumu County wacho kacha ni okwayo johala mag matatu e Kisumu ni kik donje weche mag ng'anyo to kiny giwogo ko mondo megitimo hala nikech rapar kinyitimo mana Kamukunji Nairobi. Oyo matena Manratil kikidhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakoro mgajuang chendo enda til wadhi mbele gi weche manyien. Dual mar Governors komakre gi sirikand kaunti ma Homa Bay gi Safaricom M-Pesa Foundation otieko juma makende mar nyiso jopiny ber loch gwenge ka en juma makende ma bende ne gitiyo gode chiwo ne jopiny thieth manono ma onge chudo kaka yor ikruok ne romo mar loch gwenge kata devolution conference matimore dwe manyien. Kaunti ma Homa Bay ema dhi bago romo mar loch gwenge ma higani dwe mar 8 e kind tarik 12 nyaka tarik 15. Romo mar juma achiel motese ni devolution sensitization week osebedo kadhi nyime alap tuke maonundo e boma Mbita mar miyo jopiny puonje chenro ma counties temo. We devised a devolution sensitization week to engage with the stakeholders of Homa Bay County for citizen engagement, civic education, bringing awareness to them, and of course getting to understand their voices in terms of governance issues, financing, equity distribution of resources, and the like. And week ma olo si mondo ji jopinyo lalre kodwa kod jo Council of Governors mondo wago emba kanite evolution ni beyo tiyo kosoko ti. We are also supporting the registration of SHA. So patients that who would require out of this would require for longer treatment. They are then available. Then they are able to access SHA, the SHA benefits, and for the first 40 of these patients that are registered on SHA, M-Pesa Foundation will pay for them for the whole year. Korom gajuang kum higni mathoth plastic na chiel kum gigo mongere ni kora kendo kelo midhiero. Rakamano rawere e kardak magesoko. Kendo sani onge kuna mana matine wisiganda no katut mar report no hedhi ode weche manyien magoimore.
kane watimo clean up moro Gesoko kae, partners nolimowa to watimo clean up. Koro gima ne watimo wadonjo e dhoudi ka dhoudi, to wadonjo e dhoudi to wapuonjre gi jo ot kanyo. Wapuonjo gi weche waste management, kaka itimo waste separation, wapuonjo gi issues mag zero waste principles kaka refuse, reuse, recycle. Bang puonj makamano to wa provide community members waste bags adek. Plastics ne wayudo ni en gima kata kisetiyogo to onge kaka onyalo timango, kaka onyalo tow. Koro no ne aluora bedo molil ahinya, lakini kane wach ma waste management manobiro ni na yudo ka nokonyo aluora marwa. We look back to our responsibility as waste generation. What am I going to do as a citizen? What am I going to do as an organization that either we are reducing the use of the plastics in the first place, secondly ensure that if there is any plastic that is being utilized that cannot be eliminated at that moment, to ensure that that waste plastic gets to the place where it is collected and taken back for recycling, more specifically, because that is the main route for plastics. Mago mag tuke Benson Murkomen Tunyo gi Emily Chepkemoi e joloch ng'we kinda mag Nairobi City Marathon manobagi okinyi makawuono e chuny boma Nairobi. Murkomen notieko e thuolo mokwongo e ng'we ma kilomita 42 tok ringo kuom seche 2 dakika 8 gi nyiri 37. Justus Limo gi Kangogo Albert notieko e thuolo mar 2 gi 3 kalore. E kidieny mar wakeini Chepkemoi notieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 25 gi nyiri 52 kendo Yombo Vivian Jerotich gi Lucy Chelele. E kidieny mar ng'we kilomita 21 mag yuo Evans Kipchumba notieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom saa 1 gi dakika 1 gi nyiri 22. Stephen Kimutai no kao thuolo mar 2 kinde ma Nation Kipsang notieko e thuolo mar 3. Nimetrain leo muda, wengi wananiambia huko saa utabeba hii race, ndio nimejipangia. My secret to win this race nilianza kwanza na pace ya chini ikipanda ikienda. And we are very grateful for the Nairobi City Marathon because over 16,000 people, boys and girls, men and women, old people who have been practicing within the streets, within the estates, they have found an opportunity for them to come and express themselves. They compete. Beatrice Chebet kachiel gi Faith Kipyegon owoyo rekod mag ng'we mita 1,500 gi mita 5,000 kalore e piem ma Diamond League manobagi boma Eugene, Oregon. Chebet nowo rekod mare bang' ringo kuom dakika